Mane mantiere ma oganda Luo nyaka luw sirikal mar Kenya Kwanza ni? Ber mantiere en ni gima ji dwaro ne sirikal momiyo oganda ka oganda kedo matek ni mondo odonj e sirikal en thuolo mag timo ohala, en thuolo mag yudo tije to gi thuolo mag yudo dongruok. Mago duto wan kaka oganda Luo waseyudo e sirikal masani moloyo kaka waseyudo e sirikal moro amora mane osekalo. Ing'eyo maber joma nie sirikal nikech thuolo ma President William Ruto miyowa. Ing'eyo maber gik ma sirikand President William Ruto osetimo ok ne piny Luo kende to ne Kenya mangima. To kendo ing'eyo maber thuolo mag timo ohala mwayudo nikech wang'eyo ni kama wadwa dhiyeno wadhi romo gi Mbadi koso wadhi romo gi Wandayi koso wadhi romo gi Dr. Raymond koso wadhi ni joma tiyo e sirikal go ng'eyo ni wan kaka oganda wan joma osiro sirikal lwedo motegno kendo onego ng'iwa gi wang' maber. Mago gik mok wadwa wuondore to mago nie piny mar Kenya kaka kawuono. Omiyo kaka oganda nyaka wabed matek mondo wasir sirikandni. To nitie weche mopondo ma be nyaka wanyis ogandawa ni kata obedo ni uneno ka sirikal itemo tungi to nyaka wang'e ni itunge gi joma paro ni gin kende ema ginyalo telo ne Kenya. Ma higa ma ok gitele Kenya titimo ne Kenya gimiluongo ni liberation. Igolo Kenya e lwet joma omako Kenya matek. Nyaka joma ne nigi party ma nying gi mit e dhok oloko party gigo tinde iluongo ni Liberation Party nikech oganda gi onge e sirikal. Omiyo oganda Luo kamoro amora ma wabede kik wagalre ni oganda moro galowa to kwasewuotho kodgi to giwewa e taya. Kwasewuotho kodgi to gimawa gik monego bed ratichwa. Ung'eyo ni sani koro jomokedo matek gi sirikal ma wantie ni e thuolo mokalo ma ok bor ahinya ne ginyisowa ni sirikandni wan waonge share, wan waonge pok e sirikandni mok onego wabedie. Omiyo nyaka watang' kabisa ni to ng'a mwasiro lwedo. Kik ikuong itim keny mikel nyar ng'ato miket e ot koka ichako wacho ni kite rach. Kuong ine kite kapok ikawe mitere dhok. Emomiyo adwa nanyis Luo ni kapok usiro ng'ato lwedo, doguru chien mos ung'i kite kaka notiyo, ung'i kite kaka osetimo ji. Kendo ndalo moro mamana nonyisa ni kidwa ni mondo ikend nyako maber to kik ing'i kite gi gik motimoni, ng'i kite gi gik motimo ne jomoko ma ok in. In onyalo wuondo wang'i nikech ing'e ni e piny mwadakeni nitie gik moko adek magwenyo ga paro, mamiyo ng'ato ok par moriere, mamiyo wang' bedo mudho maumo wang'. Mokwongo en hera, mar ariyo en sigu, mar adek en mirima. Gigo ka in go, mar ang'wen en nyiego. Gigo ka in go to ok ipar moriere, ok umo wang'i. Gima ber ok ine ni ber, gima rach be ok.